nek magalagala. Pisans ang'wen mag bad obila mag okwach kich ma ong'ere kaka SSU ochwal e doho ka itudo gi kod ketho mar teko jopiny India moko ariyo kod jarimbo mar taksi dwe mar 7 mar higani. Matimore e kinde matend duol mar IPOA okoni gitiyo machiegni gi apisi mar inspekta maduong' mar obila mar yango adier kaluwore kod nek magalagala mosebedo katimore e pachoka. Ndalo manok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo owuo oko kidieny mar DCI midendo ni Special Service Unit mong'ere kaka SSU e yo machuok ka itudo gi kod meko kendo nego jopiny e yo magalagala. Obila ang'wen mane tiyo ne bad obila mag okwach kich mong'ere kaka SSU ma yande owuo oko ochwal e doho ka itudo gi kod ng'wano kendo lal kod jopiny India moko ariyo moyang kaka Mohamed Zaid Sami kod Zulfikar Ahmed Khan kanyakla kod Nicodemus Mwania Mwangi mane en jarimbo mar taksi mane jo India ariyo go idho kane pok otegi kendo nyaka sani pok ong'e ndachgi. Kaluwore kod bura mochwal e doho kod kidieny mang'iyo chenro maiye mag obila IAU, achejego yang kaka Peter Mudhega Shuki, Francis Mwendo Ndonye, John Mwangi Kamau kod Joseph Kamau Mbugwa. E burano achich mokwongo Peter Mudhega Shuki iwacho ni ema ne golo chik kendo nyiso obila mamoko gima winjo gitim e kinde meko kendo teko jo India go. Oboke mar burano bende lieko ni achich mar ariyo Francis Mwendo Ndonye emane oriembo nyamburko kido mar Subaru mane ogeng'o ne nyamburko manoting'o jo India ariyogo kod dereba margi. Achich mar adek John Mwangi Kamau ilieko ni emane oriembo nyamburko manoting'o ji adekgo kendo terogi nyaka e bunge Mabadeas tok teko margi. Ka achich mar ang'wen Joseph Kamau Mbugwa iwacho ni achiel kuom obila mane otimo timno e kind tarik 22 kod tarik 23 dwe mar 7 mar higani. Achije mokwongo adekgo bende yud kod simbe mag ong'we yamo ma ichano timnegi nonro manimba mar yango kaka tudruok ne obedo. Nonro ma wiye mar kidieny manono tije maiye mag obila IAU okoni apisas mane tiyo e kidieny ma nyocha ne owuo mar DCI mar SSU chal ne tudore kod apisa mamoko mapok oyangi kane ginyisogi kaka ne gidhi nyime kod timo tim makoch mar ng'wano ji adek gorando. Kata obedo ni kweth mar jomin wach koni burano iye ogajore kendo dwaro nonro matut kendo be gikwayo doho mondo migi thuolo mar dino ne achijego kuom ndalo 30. Okinde mag achijego koni doho itiyo godo marach chopo dwaro mag siasa ka giwacho ni burano koro winjo kete lwet IPOA. The functions of that internal affairs unit shall be 1. A. Receive and investigate complaints against the police. E twak margi gi jofwambo telo mochung' ne keto nyong'ong'i tije mag obila IPOA okwayo inspekta maduong' mar obila mondo mi ochwal negi ler ma gin go e wi kidienje ma ichuogo ka obila ka gichiwo ranyisi gi SSU. We are hoping that the Inspector General and other officers within the NPS that have in one way or another control of the document information relevant to investigation of SSU unit and any other unit of the NPS that we may be of interest to us should be able to avail this document so that we do not invoke unnecessary provisions of our act that may actually waste a lot of public officers and state officers' time in court seeking the back and forth and so on. Ikoni kata obedo ni IAU dhi nyime gi timo nonro e wi SSU gen kod ting' eneno ni adiero yangore ni to gen jomage ma osebedo kanego jo Kenya e yore magalagala. Kenyans have lost lives, and we are not saying it's police officers who have done it, but when a complaint has been lodged to us, we have an obligation to do what? To investigate. We shall continue pursuing this matter despite being investigated by Internal Affairs Unit. Again, the authority has the obligation to audit what the Internal Affairs Unit does. E kinde manonro koro chakore mar yango joma osebedo kalal gi ngima oganda jo Kenya yo magalagala. Jopiny ni kod geno ni adiera biro yangore kendo joma osewito ngimagi e yore ma itudo koda tim mag obila biro yudo ratiro margi.